Moramora maintie jera Oloo TV en kine makare maindi en TV mar Oloo kabede chenro mantie en chenro mar Kuku mar Wach mikelo ni kod Oloo Mbaka. Odiochieng' ma kawuono wadwarango weche mopogore opogore koni kod kocha kendo antiere kod wendo e studio ma bende bro mosu kendo bro nyiso nyinge kod ng'ama en kaeto bro rango weche mosebedo katimore koni kod kocha e pacho kae kowuok e yiero gweko mag jotend migepe kaachiel kod chenro duto mantie nyaka mano ero mar NASA mar chamo migosi Odinga Muma. Arwati e studio. Erokamano. Moso oganda maneno Oloo TV nyisi ni nini? Amoso oganda duto kamoro amora ma untie kendo aduoko erokamano mondo mi umiya nafas mar wuoyo goganda e TV marwa mar Oloo. Yes. Nyinga Audi Ogada, jadak ma Kisumu ka, an jakom mar jodak e dala ma Kisumu ka kendo atiyo gi migepe mopogore opogore. An gi migawo mara awuon ma iluongo ni Kisumu City Resident Voice ma an jakom. An bende gi migawo ma be mara awuon miluongo ni Bafope Baghdad for Peace ma bende an jakom ma board. Atiyo gi migepe mamoko machalo Kenya National Human Rights Commission Western Kenya Chapter. Atiyo gi Transparency International. Atiyo gi AJS kaka Commissioner Alternative Justice System. Mano ni ebo judiciary, I'm a commissioner in AJS. And migepe mathoth. In total atiyo gi migepe 16 e Nyanza ka e yore mopogore opogore. Erokamano Audi Ogada. Waki kendo abiro kawano kuom kawo thuolo mari mar chopo achiel kaendi. Audi gimoro rango odiochieng' ma kawuono en gwenge ma bende imake migepe mopogore opogore machalo Western Kenya koni eri to moloyo kwarango Kisumu machalo capital city mar Luo Nyanza. Inyalo nyiso ni to weche mag siasa kaachiel kod dongruok osebedo ka konyowa nade kata osebedo ka thirowa nade to moloyo e gwengewa mag Luo Nyanza. Siasa gi dongruok onge pogo, en gimoro achiel. Kirango katiba marwa miyowa teko mar yiero jotelo. Kwaseyiero jotelo biro gi miluongo ni manifesto moting'o dongruok. Kirango kata mna Kisumu ka gavana marwa ne nigi manifesto Profesa Nyang'nyong'o mane oting'o gigo modwa timo ne jo Kisumu kuom ndalo 100 kuom higa achiel nyaka higni 5 te. Manyiso ni siasa gi dongruok en achiel. Ma kwaseyiero jotelo, tij jotelo maduong' ahinya en neno ni wan gi dongruok, en neno ni wan gi pi maler mwamodho, en neno ni nyithindwa yudhe mang'eny masani moko tieko klas 8, moko tieko form 4, moko tieko university, mondo manyne gi chenro malong'o ma ginyalo yudo go tije kata ma ginyalo timo go tije gi mag lwedo giwegi, ok ni nyaka gindik tich, but wan gi yore mang'eny ma government gi jotendwa nyalo empower go jogi mayudhogi mondo gitim tijegi kata biashara margi kata mana tendering system. Kirango the procurement law yie ni kata yudhe oyienegi mondo gitim contract mag pesa moko matin maginyalo. Yudhe omi nafas manyalo bedo appointments, ginyalo bedo appointed all migepe duto ma bedo appointed county government level kata national government. For example, kidwa yiero ji kata city board mabiro ni nafas mar yudhe nyaka bedi, kanyocha yiero ministers nafas mar yudhe nyaka bedi, makat mar mine, so mae en tich jotelo mwayiero mondo neni agenda 1 gin ka agenda 2 kende moting'o gik mang'eny ahinya. Agenda ma gin ga 2 kende, agenda mokwongo mar leaders and to give quality service delivery. Quality service delivery, mane agenda mar governor, mane agenda mar mujumbe, mane agenda mar MCA, ni bende wadhi bedo gi quality service delivery at different level. Yes. Agenda number 2 ma leaders nigo en development. Yes. Development ka en gi component mang'eny ahinya. En idwaro investors mondo ket industries koseketi to nyithindo biro yudo tich. Industry ka nitie pesa circulate e lwet johala, pesa circulate e lwet jotije. Mag agenda ma jotelo nego gin 2 kende to giyawore malach kikore duogo back. So an gi geno ni kata Nyanza wa region ka wasebedo ka serikande kosebedo katiyo kodwa machiegni kata gisebedo ni girango wa yo mopogore kata gisebedo ni gidiscriminate wa yo moro amora, but
dongruok wasebedo go matin e thurwa mar Nyanza region ka. Kirango Kisumu ibiro yie ni Kisumu dongore. Ineno ka Milimani koro duoge offices koro Milimani wagero koro ewi got. Kirango Kibosi neno ka watere industries koro gere kadhika. Kirango Ndechni waga iyudo ka koro nitie pogruok wan be wanyalo enjoy. Kirango flyover mane onge inyalo yudo ka gintie. Mano nyiso ni kata wan gi challenges kata sirikal gore kodwa to nafas mwayudo matin ke gik makwano gite wayudo ndalo mane wabedo ga crossbreed government mane Raila Odinga donjo kacha mobedo prime minister. Inyalo neno ka nitie lokruok airport mar wabedo expanded. Inyalo neno ka wan gi international airport kiwe airport mane wan go matin. Magi gin gik manyalo wacho ni gin dongruok ma wayudo kuom jotendwa ma josiasa ka gikelo ne jopiny dongruok. Apart from that wasebedo bende gi yuagruok e yore kuonde moko osedhi maber ahinya. Kirango the constitution to wacho ni onego bed ni wabedo gi sirikal mar jopiny. Kirango the constitution to wacho ni onego bed ni sirikal yudo taxes koa e lwetwa. Kirango the constitution to wacho ni sirikal koseyudo pesa moa e lwetwa, pesa ni onego duognwa back e regions te ma onge discrimination. Whether wa support government or kwa support pesa ni onego duognwa back nikech kwa dhi ng'iewo petrol ka, kwa dhi ng'iewo mkate ka, kwa dhi ng'iewo kibrit, kwa dhi ng'iewo nyanya, gigi te wachule taxes. Koro pesa ni onego duognwa go to ibiro yudo ka pesa maduogonwa koni mikelo koni ibiro yudo ka nitie pek ahinya. Miyo gik makwano gi timore atima e yo ma pek nitie ahinya. Ma e gima anyalo wacho kaka Audi Ogada ni mayo hinga mosebedo go kaka oganda e region ma marwa. Bedo ni system okose rangwa yo makare. Ni neno kada kenyitimo appointment nyoro. Ma ikoro nyo sirikal ma Uhuru Kenyatta timo appointment ka chik wacho ni there shall not be discrimination in appointment. Then the chik wacho ni okinyal discriminate oganda moro kata kabila moro sama itimo appointment magi. Nyo waneno ka appointment manyo otim kata manyo luongo nying joma chalo jowa moa oganda ka ok en appointment mogol kuom jowa man gi lony monego kaw monego wuoge iwa kadhi chung e migepe manyo mege. Nikech mokwongo gima itimo ni bende un gi jalony mar gima docket ma sirikal dwa miyo. Jolony wan ge luoland ma kata kimanyo jalony machal nade kata kidwaro jalony of all kind ma kata kachako na kwano gi to ng'eny kimanyo japuonj ni iye ka, kimanyo jowa ma osomo economic ni iye ka, kirango profession wan go tibiro yudo ka appointment manyo otim mogol jowa gi gin joma otim ne omigi reward ne gin sycophants makocha ne gin joma wero wen makocha wago thum koni to gito kada gimiel kocha koro omigi mi okoyier gi tijni ng'ane nyalo timo kaka chik dwaro. Yiero manyo yiero go oganda wa ei government ei system ei ministries okolure gi chik kaka chik dwaro nikech chik nyaka ibed ng'ama suitable to be in that position, nyaka ibed competence in that position, nyaka integrity mari rangi ni integrity issues maga. To bendo oganda umi wuok neno ni bangi ni gino Audi Ogada dhi timo kama gonge to gin reward, gin chiwo mochiw mondo pogo oganda. Audi yawinji kiwacho kanywero ni gwenge mag Luo Nyanza osebedo ka iwacho ni sirikal osebedo karango e yo makare. Ang'o makelo wach ni eri? En ni ok wachulo osuru koso ok wan jo Kenya koso ang'o matimore? Nikech ageno ni ka osetimi yiero to wacho ni koro jatelo man kanyo onego bed jatelo mar oganda duto. Momi wacho ni bende kiyiero jotelo to onego bed ni yiero kawuok e regions duto ma ok rangi ni ka indi ne ok otimo kama, ka indi ne ok otimo kama. Ang'o mosekelo baria miwacho ni osebed ka ok rangwa gwenge mag Luo Nyanza? Mano penjo maber gi ng'ama tin ka in kama do bed ng'ama duong' Mombasa na to da ok aduoko. To ng'ama tin kaka in tabro duoki ni kirango historia ma Kenya. Kirango historia ma Kenya kawadwa riembo wasunge ne en a process mokawo jo Kenya kinde malach ahinya. Tibiro yudo ni
jotelo manotelo nogendini mamoko e Kenya ka. Achiel kuom jogo mane nie mstari wa mbele ne en Jaramogi Oginga Odinga, Kenyatta gi mamoko. Nyalo remember Chieng'o Neko Gere, nyalo remember Masinde Muliro Gere, ging'eny. Magi e joma nene e mstari mambele kikedo mondo wasunge odhi. Ma otimre ma jo Kenya oriwore. E sama ne jo Kenya riwore ni ne omak Kenyatta. Kenyatta ni detention to Jaramogi okaw the mantle. To ensure ni kata ko mak Kenyatta en bende oyie mondo make. Ma Jaramogi no tiyo, Kenyatta ni e jela, Jaramogi kedo. Ma Jaramogi Kenyatta ni e jela to koro iriembo, koro Jaramogi, koro wariembo loch, koro watero wasungu koro ol, gin lweny be koro romo korgi. Ka Jaramogi ma koro telo, Kenyatta ni e jela. Atemo kelo ni gima dwana duoke. Ma wasunge mani luongo ni Kabur omiyo Kenya loch, to ng'is Jaramogi ni koro oyie wamiu loch. To Jaramogi wacho ni ok wanyal bedo gi loch ka Kenyatta pod nie iye, ka jowa moko pod nie iye. No oketo mano ni ok akaw ka joka nie iye. Mane wasungu oyudo ni nyaka Kenyatta wuok. Kenyatta nowuok. Ka Kenyatta nowuok, Jaramogi norwako Kenyatta. Ma Jaramogi oduogo Kisumu ka komi Kenya certificate iluongo ni title deed mar Kenya. Machi Argueng Kodhek Mogi duogo mane musungu emodhi gimiluongo ni title deed ma Kenya. Kenya koro piny yore la Kansas House mar wasungu kokete lwet Jaramogi. Kane Jaramogi biro e airport olor Land Rover manoting'o Jaramogi gi certificate ne. Jaluo noting'o Land Rover, koro dwar oting'o jatelo, koro Land Rover okring tie mitoko okring elu. Noting'o from airport nyaka town ka. Mago gik motimore. Jaluo Nyango, Jaluo Tieno, Jaluo Moro, Jaluo Mbema, Jaluo oting'o Land Rover from airport. Land Rover ineno ka oting'o kama itie baucha from kucha Jaramogi. Kane Jaramogi chope town moting'o rally ne mokwongo, to penjo Uganda ni unte umadho nyuka nie nyuka mit kaliet koso kokwe. Oganda wacho ni nyuka mit kokwe. Ka nyuka mit kokwe to gini sama pod oliet ni wamiye Kenyatta omadhe koliet, wabiro madhe kokwe. That was the language. Awacha ngine ade TV. Jaluo yire gi Jaramogi ni wawe okwe. To watimo ngo wamadhe ko timo wawe ubed koliet ni wamiye Kenyatta wamadhe ko timo nade. Maji no yiere te ni mano nyuka e sama nyuka mitie. Ne wamiyo Kenyatta loch. Ma Kenyatta obedo president, Jaramogi obedo vice president. Mondo nyuka timre nade? Okwe. To ne already pok nyuka nyuka. Bangi higni 2 adek kechi kochopo ni higa mag otieko higni 2 adek to Owino jok misioni weroga wer moro no wer moro kata joluo nogo ngero ni lokruok obetie, pogruok nobetie kind Jaramogi gi Kenyatta. Ma kane koro Kenyatta biro Kisumu Russia mane Jaramogi ogine ni neno jowa kotho ka pogruok ka Jaramogi wacho weche mono idie chunye to neno ka bunde no mako jowa akanya ka air all the way. Kenya no pogre wadoke drawing board ni loch mokwongo mane wariembo go wasunge kwa dwaro demokrasi waseyudo. Kendo koro loch mwayudo ni wachako wadwaro independence mar 2 ne Kenya mondo freedom mar gik mane wawacho ni kwariembo wasunge to wadhi timo nade. Mae kedo mar 2, the second liberation mar this country. Ma koro wadwaro go mondo piny oloki. Ineno ka ji oyware mediere kanyo Kenyatta bende Nyasaye okawo kaka gik mamoko to Moi okawo. Sama ne wayware gi Kenyatta ni
obiro nyaka kamoi kech moi jogi koro wene moi wayuare mondo wa repeal section 2A mondo multi-party obi ma oganda jaluo Aweno, jaluo Atieno, jaluo Kumu, jaluo Mbema ochako kede ndalo te mo repeal section 2A ma Kenya bedo multi-party. The first beneficiaries mag multi-party obedo Mwai Kibaki mano wacho nwa sama ne wakedo ma jowa tho ni wachal joma kawo wembe mwang'adogo mugumo tree wembe iwang'adogo mugumo tree mangiso ni it was impossible for Kenya to mondo yud yani mondo gold section 2 kanga to wachi ni wembe ni Odingo kawo wembe ng'adogo mugumo tree yago. Is it possible ng'ado yago chagi wembe? Ok nyalre. So mago teno wacho but kwa yudo multi-party the first beneficiaries gin joma nongiso wan wakawo wembe yago because the system gang up against Jaramogi again mondo tame yudo loch. Ediere kanye wuotwa machalo chuka machalo pancreas okay ogeri about teme nyalo remember the 82 coup local lodge wegi bo teme ni karakarach kaen marotada kamanto be watema nege system mano bineno kwa wito ne oganda malacha hinya jawa mang'eny otho kumo tho chuka giro tho wakia kumo yiki nyaka kawuono and so many so mae en ni oganda wa osebet mbele ka kedo ne lokruok e pinyni kwa tieko gi the third liberation mar kelo katiba 2010 makoro kelo county government makoro waneno benefit that mano ne obedo headed again gi Raila Amolo Odinga mane frontline kawuono wadwa wacho ni beneficiaries mag devolution gin ng'agini jomagi ma claim ni gin joma nopinge katiba ni nitie joma ne dware nitie joma nok dware manogo ombulu mane wayom ma katiba notimore nade mano bende liberation mogo mochopo kama wantie temo mna duoko penjoni ni tang'o makara ne otimore. Gima notimore ema pod timore ni lokruok mane Kenya dwaro kwa riembo wasunge the real change mar miyo the pain the chances for mondo tim gik monego yudi mondo bed empowered mondo bed gi freedom even freedom of the media obire a component mar bills of right in the new constitution. In fact, the new constitution the entire chapter 4 and article 19 all the way to 59, the largest article, and mar freedom and mar rights. In fact, 19 all the way to article 54, actually 59, but the 59 article create commission, several commissions. Mabe commission magi create no chalmna county assembly kerango the Kenya Human Rights Commission manobedo created under article 52 a constitution no can create the commission to ko wacho kako bruti it was now the government to make legislation on how that commission bruti and there are almost 11 commissions mane makata county assembly mo wacho sanini bende katibo yene under article 1 over the sovereign power to counties koro enact the legislation on how the people assembly legoti magi kaka chike wacho ni the parliament shall there is always a provision of government shall enact legislation kelo the structures magti is almost the same thing but gima justify ahinya ma on this ni Kenya okoseyudo change mora e yo mayot all changes mobetie Kenya kam nyaka kwa chopeni obedo headed gi Jaramogi Oginga Odinga ochako bedo headed gi Raila Amolo Odinga Kenya ka to government the road system is always on the road on the way ma kana mane Raila loro flag kakoro donje kanu jo amoko no ywak ni to Odinga ne wang ne oyero manade but Raila nonge gima ne timo kwa loro flag makoro Raila dhi bedo secretary general kar jaluo nyango jaluo ywak mono ywak mana chalo mna kaka nyo marago lando ni oketho yiero ni neno ka ji pingi chalo mna kane Obama kawo loch
jorotenge manomak odak Amerika noywak te ni kara jarateng be nyalo telo. Everybody went on tears. Magi gik moganda osedi through te. Oganda maro nage ouko ere dwaro lokruok e piny. Ambala ere dwaro lokruok e piny. Ochuka ere dwaro lokruok e piny. Omondi yo wuod Nyakach ere dwaro lokruok e piny. Kanyo koro chopo to wuod Ugenya manyo ni IBC manyo kori nego mai mogik kiwe mbai mabende wadwaro magi oganda wa mapiny oselal ga lala kochung'nwa motegno kidwaro lokruok to bende wan gi lokruok no. Erokamano Audi. We wabiro kawo yweyo matin kae to waduogo to wabiro chako warango ni to kakoro wadhi mbele to en ang'o gini mabende wabiro rango. Maendi en chenro mar Kuku mar Wach. Kamoro moro maintie jara mar Oloo TV maendi en Kuku mar Wach kod an Oloo Mbaka. Chiel kachiel kod wadhi nyime kod twak kod Audi Ogada mabende en jakom mar oganda mathoth modak Kisumu kae kendo en bende omako lemo opogore mathoth kaka ne osenyisou. Wadhi nyime kod twak koni kod kwacha kwarango dongruok mar piny mar Kenya kaachiel kod weche gweko mag siasa. Chakruok studio. Erokamano kendo. Jatelo chakruok gima dwaro mondo wachak warangi koro sani to kaka India mabende ochung'ne migawo mochung'ne kendo ne ratiro mag oganda. Warango tije mag obila waneno kaka obila ne osechachien koja chande kata report manogol ni obila ma Kenya gin obila moko oseyudo ka tiyo tijegi e okang' makare. Sani eri bende waneno ka okwang'yo ne tang'o manyalo timore un kaka jok mochung'ne kedo ne ratiro mag oganda. Uparo ni wach mabende koro NASA wacho ni gidhi chamo godo makini obila osewacho ni giloro alak mar Uhuru Park. Iparo ni ang'o manyalo dhi timore bindi bed ni pod wanyalo lalo ngima oganda ka nitiere chochni kendo obila kod jopiny. En adier ni serikal ma Kenya okosetiyo gobila e yo machik opuodho. En adier makende ni constitution mar Kenya opuodho tij obila e article 238, article 239 and article 244. Kidhi e constitution na wache kang'eni ani TV jogo nyalo somo gibiro neno gima constitution owacho kaka police onego ti. But again kiduoge the National Police Service Act. Yes. The National Police Service Act 2011 pende kirango section 49 ma okelo gima waluongo ni powers of the National Police Service. Kirango schedule 6 ma the use of force and the use of firearm obedo spell clearly kendo set the threshold mar kaka onego police handle any human being. O chikgo mawacho go te okwedo okang' mar police tiye gi teko mang'eny kendo gitiyo gi gima iluongo ni bonde. Awacho ni schedule 6 the use of force and use firearm. Awacho ni section 49 the powers of the National Police Service Act. Otamore ni gigo te police onego tim kamano. Kibiro e schedule 5 the right of arrested person ni police oyiene gi mako ng'ato. But ong'isgi under schedule 5 ni ka gimako ng'ato to onego bed ni ng'ano gi handle nade. Onego teri e court kapok seche 24 orumo. Onego teri e cell maler miyudo kaka ibed. Mago te chike ma oketi. Ok onego goyi. To bende onego ng'isi sama imaki no ni to ang'o momiyo imaka. Kimaka to onego ng'isa. Mago gik mane chike te. To kirango kaka police osetiyo gi oganda wa e area mamagwa especially demonstration. Waseneno demonstration kata i Masai. Waseneno demonstration kata Kiambu. Waseneno demonstration kata Kure. To kirango kaka police osetiyo gi demonstration go. To kirango kaka police osetiyo gi demonstration mathurwa ka Masia County, Kisumu, Luo Nyanza region. Ibiro yudo ka pogruok lach ahinya. Police osetiyo tok chik
ka handle jowa matimo demonstration machiko puodho. Police osetiyo gi tok tek ka handle kata jowa ma cover press, the media. Wa ineno ka gimako Wood Standard, miluongo ni Rashid, Ronald. Ni neno kaka police omak. Ineno ka Baby Samantha onegi. Nyathi ma jadweche di. Ineno nyithindo skul ka goye tear gas kendo lisasi wan go. Magi te nyiso ni police ok osetiyo gi chik ma Kenya omiyogi, to kata ok chik ma Kenya. Kirango the UN convention, there is nitie standard mobedo set ma piny mora mora man e bo UN convention nitie kaka police onego titijgi mwaluongo ni professionalism gi kisongo e yo ma onego tigo. Kenya ok osetimo mano, omiyo ne wa lose jowa mang'eny. In fact, I'm on record here e TV kawacho ni Kisumu gi Nyanza jowa ma police no hinyo in total in IBC mar Isaac Hassan, kiriwo gi IBC manyoro mar koro pod wan go sani ni mar Chebukati. Wasetero jowa Luo, jowa mok tin ne miya ka wacho ka miyo the government the record ma wan go, leave alone jomolal. Tie joma be olala completely. Mwasemanyo pok wayudo. But jowa wan gi almost 124. Wan gi almost dhano madhi 400 plus ma no suffer police injuries. Moko kuom gi pod ni osiptal. Nyochi neno ka wakelo jo standard, nyochi wuotho kod jo standard. Nyochi neno ka Kevin Omolo ondiko story mar kijana mane obar tiende. Nyocha wadhi kuom minegi, pod wadhi nyime kata kawuono pod wadhi kuom victims moko. Jowa moko pod bunde nie dendgi. They are there. Ma nyiso ni police notiyo gogandawa e yo ma wanyalo wacho ni serikal no profile oganda mar Luo kaka jogo manyaka deal go. To gimomiyo how justify profiling no. Kirango the composition mag jomotelo ni weche mag kue e Nyanza, check gi Homa Bay en ngama county commander Homa Bay, ngama county commander Siaya, ngama DCI Siaya, ngama DCI Kisumu, ngama to kibire provincial administration. Jatelo maduong' en Kamau, mano regional, kango kibiro AP commander en Kaitan, kibiro kigiyo gino dhoudi ariyo ema mako lemo mag security agency e Luo Nyanza. Mangiso ni jogi okel ka for a purpose, emo miyo jowa hinyere to inquest emo yao. Nyaka kawuono ibiro yudo ni out of cases manwatero ka the law society mokwongo. Nikech ne watimo mwatero gi evidence gi exhibit gi postmortem report. Mwatingo ji mwatero nyaka police mo record e obi nikech police ne riembogi. Magi duto police koro yao mna inquest. In fact gise yao mna inquest man ngada chiel mar Baby Samantha kend. Moko gi te awachuni ni pod serikal oninde. The DPP poko golo file go mondo chiu direction on kuno gi dhiye. Mae manyayo police beto protected, police go ng'ato gi bunde kawuono kama to jinene te. To kiny pore yude ka en ndara ka utieti. Kipenjo ni inquest. Kipenjo ni inquest. Kipenjo ni inquest. Wale watu na usaidi wapeleke kotini. Mae gima nyayo tiyo gango githoro ma police tiyo go thuru waka. Omiyo wawacho ni kiny kendo wane situation manyalo chalo gi manyicho waae nikech wakia pachwa paro. Pachwa paro ni samoro kiny jogi nyalo detain Raila Odinga kaka gazede ondiko makawuono. Pachwa paro ni samoro nyalo lor ne ot. Pachwa paro ni samoro kiny nyalo goye gi tear gas. Pachwa paro ni kiny nyalo make gigi duto waparo. To jopiny nigi ratiro mondo chungi Raila Amolo Odinga motegno ahinya e yo moro amora. Yo ma kik watim, kik wami kendo nyithindwa gi ngimawa, gi ngima minewa, gi mwandu kethre. Watim kaka ne watimo ka Maraga noriembo ure kwalo kura. Mano oganda milion gi milion nowuok oko e bombewa ma Luo Nyanza. Kisumu ka ni dhano wuok madhi milion 1 ma dhano joka nyanam golomna korgi. Ne gi exercise their power.
ji nowinjogi. Mae gima wa project kiny to wakwayo government. Ka en a government for the people to giwe Raila otim mage, gin be gitim magi. Kane gidok e yiero mar ariyo ne wawacho ni ok wadogi, ne ok wa interfere kodgi. Luore mane omakogi ma ok ne gikelo ballot boxes. Onge ng'ama nochung' mobiro e redio ka wacho kik ballots bed madio notamre. Gin bende gibeda beda kuonde ma kiny gibetie, Raila ocham mumbe. Convention assembly nikech kiny and the first convention, the people assembly convention, kiny and the first people's assembly convention kiny itimo Nairobi, Uhuru Park. The first people's convention en sidho the people's convention kae to tijno rumaruma ma kinyno koro bang'e koro eka kose sidh jotelo ma the people's convention kotelo gi Raila Amolo Odinga koro eka gidok loso structures ma kaka the people's convention biro tiyo, county assemblies mekwa, wards mekwa, regions mekwa. So issue mar kinyni ok onyal bedo an event kaka sirikal pare no. It is no, is a process. Mano mna kiny en mana kiny okang' mokwongo. Okenge biro ne waneno South Africa osiepna ka King Buthelezi kata bang' Mandela kose e jela mokawo loch. King Buthelezi Natal province nodong' ka en motelo Natal province. Otelo ma Mandela be nodugo yie ni King Buthelezi karin jatelo ma Natal province. Onge gima tamowa bedo gi our regional leaders, our national leaders. Ka Kenya jokosto wacho ni Raila otel negi, ka Western wacho ni Raila otel negi, ka Luo Nyanza wacho ni Raila otel, a section of other tribes ma be nitie modi mothungo bendo wacho Raila otel. That is nothing wrong. Ok onyalo amount to treason. Treason en ni na udi giro ponde odhi e bungu wakaw yudhe ka whatever wadhi train e bungu koro wabiro that one to amount to the issue of treason. But ng'ama wacho ni wakelo the people assembly in article 1 of the sovereign power of the people ma Uhuru Kenyatta ong'eyo kama nitie ni power ma en go is delegated ma japiny nyalo kawo back. It is not amounting or amount to any treason. Omiyo kore wacho ni sirikal owewe ya odiochieng' makinyo tema gik moko mondo gipenjwa ni sa uchapo mumbuno, what next? That would be a very valid question to government. Na udi nyo usechamo muma. Kora ngoma udhigo. Udhi state house mane. Wanyalo loso kata state house ka. Mana udi. Udi thuolo rumo. Dewa bedo thuolo dewa kodo wuoyo. Kata kamano gwini rokano kuom japachiel kachiel kwa temo wuoyo kod oganda wagi. Maduong' udi onyiso ni ubed kod kwe weche manga kuonge. Wacho ni wabedu rabeda jok ma ukwe mos mondo mi kik walal ngima mora mora. Mano ero gima duong' udi wacho ni wageng'uru weche gweko mag lalo ngima. Ka wang'eyo ni gima duong' moloyo en ni wadongre uru moloyo kaka oganda wa mawuok e Nyanza. Audi Erokamano. No wantie. To odiochieng' machino bro chakwara mondo to weche dhi nade to en chenro mane ma wantie. Erokamano. Wantie. Kona joka nyana muri. Duoko erokamano jowinjo waduto kendo wakwayo ni mae gima njo wadwaro mondo wan be wawegi wabede gi nyakalondo marwa kaka koro wan gima marwa ni mondo wawache weche wa kaka oganda. Aparo ni kwasiro nyakalondo, kwasiro TV television marwa ni wabeti ni wawache weche watu wabiro yudo dongruok. Mana kaka ogendni mamoko ma nigi gik machalo kamagi mathoth to gitiyogo e yo mana mar gowa gi yo mar golo shida ma wan go. Duoko erokamano ahinya.